Chunya opongi mor pile imiyo chunya opongi mor. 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 Amina. Apako Nyasaye maduong' mar oganda lweny. Wang'eyo kuonde ma ji kale. Omiyo gokinyi machal kama wapako Nyasaye maduong' momiyo Nyasaye anwa ngima mwachiew. Ji mang'eny yudo ka samoro ng'ato chiew kama to ok ogone Nyasaye erokamano. To wan chunywa nohamwa mondo wabolre nyim wach Nyasaye mangima. Ruoth mochweyo polo kod piny. Nyasaye mar oganda lweny ong'eyo nyithi kiye to ong'eyo mond liete. Omiyo umo wa bwo tende mondo wachiew, to kapo wachiew en erokamano mokwongo. Winy duto pako Nyasaye, le duto te modak apanda par piny ka pako Nyasaye maduong' mar oganda lweny. Omiyo kamoro amora ma intie jatich Nyasaye dwani kuonge kwa kitu kama chiew tipaka Nyasaye maduong' par. Gona Nyasaye erokamano, we chiew golole wang'i makata samoro mondo igone Nyasaye erokamano di chiew mar to breakfast e sa tomo kigikine to lunch tichake no to kama chielo. Nyasaye duong' malo lunch mina notimogo. Omiyo wapako Nyasaye mangima, Nyasaye maduong' mar teko na duong'. Omiyo wachiko Nyasachwane mondo chako dhi e siptende nyaka jende nyaka kamora mora. Sani koro wachiko ndalo mag siasa kama goyo mburu mare mo jaor piny. Walamo Nyasaye maduong' mar oganda lweny okal kodwa weche mag loch mag jochiende maricho, mag jochiende ma jo humji chunje maricho. Amina. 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 Nyasaye no nyalo kalo kodwa weche matek. Omiyo kamora mora miwinjo jawinjowa luor Nyasaye mokwongo. Kata kapok igo kura, kata jal midhi gone kura kata idhi timo ang'o, Nyasaye duong'. Omiyo arwako nyamera bende mondo ng'e ma jatich Nyasaye wadwa mondo en bung'e ni en nyinge ng'a to an be mondo an afulra tok osetieko. Jatich Nyasaye nyis ji ni ng'a. Amina. Nyinga Roda Nyarko Kitmo. Asembo kokidi kanyo. Wapako Nyasaye kae. Kawalando kwe. Kwe. Amen. Wanolando kwe. Kendo kamora mora ma intie kiwinja an dhako ma Nyasaye waro kogolo weche moko matek modongo. Nyasaye morita. Amina. Momiluo na min Jackie tinda welelo. Nyasaye okora. Omiyo wetena duto te mwalemo go kamora mora jo chokruok duto chokruok ni oda chindi chang'wen ubi uru kikulew jok malew na chokruok miro ka samoro ng'ato dhi e chama samoro ng'ato dhi e jwa ti gi wi Nyasaye duong' malajwa. Inyalo wajwa no kata kawuono be inyalo we nyaka gik maneno mag chama rumo. Mo Nyasaye tok rumo. Amina.